Erokamano mukitera Mugi TV ka koro donjo ne buch jopiny gon ka giwendwa modhial FCPA Rastas Kwaka men Bishop mar Vosh Nairobi West. Erokamano ahinya. To gi Pastor Jonathan Owuor jadolo ICA Nairobi ka. Erokamano ahinya. Erokamano Trevor. Pastor Owuor achaka ne kodi wach moro kani NCCK nchogolo paro moro ni josiasa te okonego donje sinagogi. Yes. Wach ni yiego koso. Wach ni ok anyal yiego nikech josiasa ok gin jodolo. Kanisa opogore gi siasa. Kwa hivyo mondo wach ni gidonje sinagogi mano duang' bed tok chik. Kanisa nigi jodolo ge. Jasiasa kubiro ena wendo monego bed kaka ng'ata mobire lemo. Kamano. To nego yiene gi go mbaka mbele kache nyim ji koso oyo josiasa ni. Mbaka kanisa nigi program. Kanisa nigi chenro mare. Ma kanisa ka kanisa kochako lemo mare to bedo gi chenro mare. Omiyo wacho ni iyiene gi go mbaka ok owinjore. Kanisa en kanisa. Kamano. To dhi timo dongruok nang'o kok uyiene gi nikech ng'enyne imiyo giga thuolo mondo mi giwuo ka koro gichiwo pachgi e weche moko achiel ariyo adek. Gima nyalo bedo maber en ni iweyo program mar kanisa timore marum, then ka gidwaro nafas mar wuoyo tinyalo migi gi oko. Okay, hekalu mar kanisa. Yeah. Ma yie gi wach mani giwuo gi oko. Ginyalo wuoyo gi oko. Bishop Kwaka ini neno nang'o? Wach chik mar NCCK ni kare koso? Ni kare kendo obiro moleo. Oleo. Nikech kaka migao mar NCCK kaluwore ok en NCCK kende. Nitie NCCK, nitie Evangelical Alliance of Kenya, nitie Organization of African Instituted Churches. Mago duto gin romo mopogore ma kanisni. Wach moriere matir eni josiasa ok onego wenegi chung' e wi sinagogi. Gidwanyo sinagogi. To ndalo mag muma joma nonyorore e wi sinagogi moko nitie mane tho nego magala. Ok en wach maber. Emomiyo ayie nyadimia. Wi sinagogi en kar dolo. En kar weche mag Nyasaye. Makato bed ni pastor ena pastor kata ma diere ma ok lich ahinya kaka pastors moko pakore. To ok onego we thuolo ne jasiasa ka chikore kendo wacho weche magala. Josiasa ni kod tricks mopogore. Kobiro no wuoyo to biro kuongo wacho ni Yesu paki nikech ne ging'iyo kod Yesu paki. Wach mararacha kabisa nikech ok omin gima wacho. Ena mar yuayo chuny ji mondo ji ong'iye mondo onene ni kara ng'at ma pako Yesu be kare nika. Mano ukora. To ukora tichwadonga nikech Jehova Nyasaye ok tup kod dhano. Namba 2. Ang' nopoka owe wachni ni to biro wacho ni muma moro achiel ariyo mumako gi wiye. Tati poko donjo e weche mag siasa kata mar goyo jatelo kata mar pako jatelo kata mar wacho gike moko nono. Ma thoth gi bende moko gin adiera to thoth gi gin miriambo. Koro samo timo mano e wi sinagogi ochalo ng'at ma odwanyo sinagogi kendo kelo misango mararacha manyalo kelo chandruok kata kuong ne kanisa bende. Okay. I hope na lero kanyo maber. Ilere maber. To koro kile ni kendo Pastor Owuor ka endie. Nikech jo kanisa ni gie mosebedo ka yiene jo siasa mondo mi obi ogo mbaka e mbele sinagogi kanyo. Samora mora modonji jo ka pastor acho ni mheshimiwa ng'ane bo biro ka bimose oganda. Jo kanisa gi mosebedo ka ketho chenro gi koso mano to gitimo nikech dongruok gi ng'enyne kuom jo siasa gi. Gisamora mora giluonga rambe ido kini ja siasa moketi guest of honor, chief guest, assistant guest. Ng'ama osebedo ka timo marach ka. Trevor, gima donga wachi kanisa dongo ko wachi ni timo marach.
to nitie gimoro minyalo wach ni kech mar pesa. Nikech dongruok mar kanisa ok ochuno ni jasiasa ema nyaka tim. Anyalo miyi mfano mag kanisni wa mag African churches. Wan waonge ga gi support mora mora. Tiyudo ni members wa mawan go ema timo gimoro. Samori iyudo ni kata ka kanisa dwa nyiewo lo. Jo kanisa wegi ema chiwore magol omenda maginyiewo golo magigero kanisa. Jo siasa kawo ga advantage moro sana sama gidwaro ombulu. Eminyalo yudo ni koro gibiro gitemo lombo ji gi weche moko ni abiro timonu kama lakini ok en gima owinjore kamano. To nitiere kanisni moko mabe nocho wacho nyoro kaendi abo manyo duondgi mondo iwinji ka giwacho ni gin ok gikwed ng'ata nikech mano kanisa mondo gibene rwako ji te. Muma udhi yudo kiewo kanye muma kae muma be wacho ni gikwed ng'ata to jo siasa to koro kudwano bi ogo kod mbaka. Kiewo dhi wuok kanye ka. Udhi balance gini nang'o gi dongere. Ok wawache ni kwedo ng'ato. Mokwongo Trevor, kanisa yiene ng'ata donje. Kanisa ok otam ng'ato donje nikech en kama ji dhi dware weche mabeyo mag chuny to gi weche mag Nyasaye. Nying mar siasa no ema kokete bracket to koro onyalo bedo marach, lakini kanisa wuon to ng'ata oyiene donje kanisa kobiro lamo Nyasaye. Mar ariyo, wach makelo shida ka en wach mar maybe sadaka. Ki dhiye muma, sadaka en gima ka ng'ato chiwo to ok dwa ni ka lwedo makora chicho chiwo, ok dwa ni lwedo makora chamo ng'i. To inyalo neno shida ma wan go sani ni jasiasa kodonje kanisa momiyo koro giketho. Onyalo wacho ni an be abiro ka akelo nu milion 10. Ingeni mano oseketho wach Nyasaye. Koro mane gima nyalo wacho. Okay. Yeah. Bishop, ineno ka kanisni osendhogo jo piny higni gi te kuom yiene jo siasa mondo bi sinagogi kata mana biro mana moso ji kata wacho pesa ma gichiwo. Kanisa osendhogo jo piny higni gi te. Kanisa osenjao wach. To wacha kod penjo mokwongo manende jadolo japolo nende wuoye. Kaja siasa odonje kanisa, chandruok mara racha malich mokalo en ni yudo ka ng'ato kata ka nende chiko chokruok kata ne yalo to ni kae ni koro wan kod ng'ane ne mheshimiwa ng'ane odonjo. Aeto kata kowacho tiyudo ka jogo miluongo ni ushers makonyo ji donjo gole to kele nyime. Ati manyo ne kom machiegni gi sinagogi kata machiegni gi bishop kata machiegni gi jayalo. En paro modok chien. Nikech sama ng'ato bire kanisa obiro winjo wach mana kaka japolo wacho. Kama nende thuolo nitie, kama nende asha kete ji, ka nende ji osepong'o nyime, obed chien. Kadipo ni wach Nyasaye mokele. Owinj wach to ong'wan mumbe mos kadipo noting'o muma oa. Kodwa moso ji, omos ji oko. To kata oko mar kanisa kende kaber to oko mar gate mar kanisa. Mondo onyisere ni gimo kele no en wach Nyasaye oonge kod saba moro. To sama ng'ato chiwo kata sadaka kore kidwa landi ng'ane milion kata 1,000 kama pesa no odhi bure. Nikech ang'o migo godo tung kod turumbeta ok mar Nyasaye. Ok mano pogore kod arambe mitimo moriere mar kanisa. Minyalo wacho ni ng'ane iyo kowno gima kama, ng'ano kowno gima kama. To mar sadaka, ni kawuono kelo nu sadaka siling makama. Nyoyokre kata bedo nyoyokre bila moko mwawinjo go eko. Kata bedo mathin ok goye turumbeta. Nikech gima kora chich ogolo kora cham kik ng'e.
kendo Jehova Nyasaye wacho niya, ohero jachiwo mamor. Ok imor kigo koko kendo ichikori. Ka kanisa dhano nitie kata 100, kata 300, kata 500, 5,000, to gigolo pesa duto gigo koko. Mano donge dhi chalo kaka iluongo nang'owa got mar Babel, mar neko. To koro ng'wono ma Nyasaye nikech ng'wono ma Nyasaye ok dwar koko, bendo ke ohero ng'ai, kata kit sunga, kata kit tingruok malo. Mano Nyasachwa odagi. Moloyo ahinya wan joduond warruok kod chang, wadagi mano. Kendo Archbishop marwa Dr. Winnie Owiti odagi mano sawasawa, kendo puonjowa wan bishobe ni wan bende wapuonjo mamoko kamano. Tun kaka jodolo dong' ewune gi rol moro dongere luongo ni tich mutiyo mar siemo ne jopiny ni telo makare chalo kama. To ubro timo mano nade ka koro jotend gi wegi ma kochopo kanyo to kumigi thuolo mora mora, wuoye wach mora mora, biro gi kanyo dong' bro kelo ng'ikruok e chenro mag dongruok mag kanisa. Nikech wang'eyo ni josiasa pile kobiro to gidwaro ni nyaka ng'e ni gintie. To koyud ni kanisa nino koro kata gibire to ok wach ni gintiere, ok migi thuolo mar wuoyo, ok wach gima gigolo, ok gibibiro, to dongruok dhi akanya. Ineno, Nyasaye ma watiyone ok dwar ng'ata ng'ata, kendo ok odwar kony kuom ng'ata ng'ata. Wach malich mokalo en ni Jehova Nyasachwa ni kod yore 1,000 gi miche mar golo pesa, kendo mar chiwo pesa e yor hono ne jogo moyie wuotho kode e yo maler. To pesa jasiasa kende ok nyal gero kanisa matieki. Pesa jasiasa kende ok nyal rito chulo kata jodolo kod jowuoth kod evangelist gi makamano. En ng'ata achiel kata gin ji ariyo ok nyal rito kanisa kata kanisni chakre Januari nyaka Desemba higa ka higa, ok nyalre. Kata obedo mana kanisa mag roho kaka jo-Israel, kata obedo mamoko mag Pentekote kaka duond warruok kod chang, kata obedo mana Anglican, pod nyaka gilos yore moko mabecho maler mag yudo pesa manyalo rito tich. To Nyasaye ok jadhier manyalo miyo ni ka jasiasa ok obiro to koro lich ahinya kendo koro tich ok dhi dongo. Mano ok adiera. To Pastor Wuor, nitiere kanisni moko ma unyalo winjoru ni adier kik wami josiasa thuolo mar wuoyo ka. Kanisni madongo dongo ila man Nairobi kato nyalore. To bede u moko manie gweng' matindo tindo ka. Udhi timo nang'o mondo mi gimbe gitim mano? Ma samoro gin mana gi ji moko karibu 20 kama mheshimiwa odonjo. Ma ji tebe ma koro dwaro ni nyaka mheshimiwa ni udhi timo nang'o mondo mi koro jadolo mani kanyo e bad kanisa umoro manie kor gweng' e chuchuchu. Udhi timo nang'o? Trevor, kanisa ka kanisa nigi chik. Kata kanisa wan nigi chik. Chik wuok malo koa e Archdiocese. To chik osewuok to ringo piny nyaka e kanisa waluongo ni kanisa mar kijiji, kata kanisa mar gweng'. Kwa hivyo ka chik osewuok malo, chuno ni jadolo mora mora kochakore Arch mobi nyake japuonj kanisa mapiny biro luwo chikno. Kamano. Mong nyapogore nikech samoro koro gin kama ok negie. Sani piny obedo machiegni. Onge gimoro amora manyalo timore mok nere. Sani piny chiegni makata ka gimoro timore sani to piny chiegni, kendo wachno nyalo chopa chopa ne Arch gi sano. Omiyo chik nitie ma tayowa, kendo chik nitie ma tayo gimoro amora. Gimomiyo penjo mano nikech ing'eni kata mana chike meg duond kanisni manuwuoyogi onge ng'ama owacho ayanga ni po nono ni jadolo moro yie ne jasiasa ogo mbaka e sinagogi kata omoso jopiny tidhi timne kama. Onge chik mang'iso gimoro amora. Koro onge kum moro ma ng'ato nyalo bedo godo gi luoro ni katimo ma to dhi timore kama. Abiro mi ranyisi mar kanisa wa, kech koro an kaka ja-Israel. E kanisa mar Israel mokwongo kwa yie wach mar siasa. Ma kata ka in ja kanisa mar Israel ni idwa chung' e siasa, to chikwa wacho ni nyaka iwe lemo idhi go siasa. Mano nitie. Koro chik ne mwatiyogo.
kamano. Tudhi timo jodolo nade? Nikech pok onge jadolo itimo nade ka oyie. Jadolo biro mana luwo chik. To kaporo nokier, ing'eni wantiere gi chike manyiso ni kitimo kama titimine, ang' nutim gi nade. Kokalo chik Trevor ibiro chunge. Wan gi chik mawacho ni ichungo jadolo kokalo chik mar din. Mane kaka en. Okay. Kamano. Reverend Kwaka, be gino nyalore adier e kanisni te nyaka mane gwenge iye kuchocho? Nikech waseneno gini ma ok yango mar golo chik mar jo siasa kod pesa. Ma gima osewach di ng'eny. To adiera en ni reserve moloyo ahinya kuonde mamoko ma kanisni mathindo thindo gino timore kata kawuono. Kendo kata kanisni wa bende moko osetimore machalo kamano. To gima timore maduong' ahinya ma osiepna ni bende osengawa geto matin en gima iluongo ni miluma kod paro ni ka mose kawuono ka ng'arwake ta ng'adoge ot maber obiro chuto dhoga bor. To chuto dhok bor ni ema kelo ngatabu. Koro nyakwa bed gi joyalo ma achiel opuonjore maber. Namba 2 obed ng'ato moyie kaka Paulo ni kata onge godo to gima duong' ni alawo bang' gino momiyo an bende ne Yesu maka. To wacho ne gik moko duto man an go mabecho nyaka sombo mane an go akwano kanono nikech ber mar Kristo. Sama ng'ato chopo e ng'uono maduong' machalo kamano mar ng'eyo Nyasaye obiro dagi. To kuom kanisni matindo Trevor in right 100% timore kata sani. To en mana puonj kendo ng'ato kik yie mondo omiye pesa to ae to ka wach Nyasaye to timo nadi oumo. Tok ng'eny gi bing'eni wacho mana wach makungo penjo ucha ni koro an jadolo ok onego bende wakwedo ng'ata ng'ata to jatelo bende obiro. Ere kaka inyalo keto gini diere ka me balance go ni ok ikwedo ng'ato jatend jopiny bende obiro tembe odok ken kare nikech kaka NCCK ne wacho ni kaber to nego luong mana nyinge to ok miye chance mar biro mbele kanyo. To kurang ni luong ji adi. Nyiso ni kore chako gi ng'a ichako gi jaod bura en ja senator en governor en MCA idhi weka kata chief kusuko idhi wegi kanyo. Kori neno an kaka jadolo nyaka mi koma duong' ka ng'eyo ni an e nyim Jehova Nyasaye. To sama chako lamo nyiseche maket ma akawo dhano maketo kaka Nyasaye moro mathin. En Nyasaye mathin nikech gimomiyo adwaro recognize kachung' e pulpit ni en ang'o? En kido. To sama wabedo gi Nyasaye maket to wadhi pogore kod muma mawacho ni Nyasaye en janyiego. Kendo kik wabed kod Nyasaye moro amora e nyime odagi. Koro kata luongo nyinge ok onego iluongi nikech obire kanisa mar dwaro konyruok. Mano ber mokalo. To kendo kata kadipo nen kod wachne moro kata ma odani mondo lamne obi ogo chonge piny sama ji lamo negi. To kadipo nitie wach machielo kata modani mondo wuoye kode to nyalo biro e ofisa mar kanisa pod awuoyo kode to kawuo kode ka ng'ama wuoyo gi Nyasaye. Awuoyo kode kaka awuoyo kod dhano ma dwaro konyruok kuom Nyasaye kata dwaro konyruok kuom richo moro moyude kata kuom wach moro amora magalagala ma samoro mako nyaka dalane goyo matek mondo lamne kendo mondo puonje wach Nyasaye. Mano e gima onego tim. Ok ni kwede ok na kwede. Mondo amiye thuolo mondo wuo e sinagogi koro nyiso na rwake to ti arwak ji duto. Nyiso ni sama wan kod ratil ma jomoko nitie mwaneno ka ni malo to jomoko ni piny
wapogore kod muma. To oganda bende samoro ng'iyo ni jodolo gie ma Nyasaye nogwedho nyalo ng'iso wa ni ng'ama kama e jatelo maber. Un bedo un gi gombo mar siemo ne oganda maru. Jatelo maber en ng'ama kama. Mabe kata sani iseyo kanisni ni ema nokelo sirikal masani. Nikech gine mane gisigi wacho ni kanisa ni mang'a maber, mang'a maber. Mano bende wach mani kare. Ka jope oganda dwaro ni mondo siem negi kaka jodolo. Ni ng'ama kama en jatelo maber. Ok onego iwach nyi ng'ato. Onego wache ni kido ma jatelo ma onego telnwa obedgo en magi. Koro iwene jopiny mondo opong' kod wigi. Namba 2, e yiero mokalo manyicha kanisni moko odhiye, wan kanisa wa jatendwa nodagi. Ng'ato noluonge mowacho na chulo ni nyaka ndege. Owacho ni ok adhiyo. Odagi nikech en kod standard moko nyalo we mondo kethre. Mano Archbishop Winnie Owiti nodagi. Lemo ng'ami lemone oonge gi wach. To mondo keli mondo doli mondo soni pesa moko ofuku to moko isoe tiendi tisoe nyaka soksi nyaka umi bende makoro moko lwar kae dhogi. Nodagi. Nikech kanisa nyaka ng'eni wan kod Nyasaye maduong' moingo gik moko te. Kanisa ka kanisa onego ng'e mano. Ting'eyo Trevor. Tich Nyasaye ka ji bire kod weche mopogore opogore. Jomoko biro nikech gineno ka gima en yo mar yudo pesa e yo mayot. Ma bendo kitime ahinya. Koko more minyalo chikori godo. Tego koko. Kiang'owa. Kijabul bende go buli michikori irwako ji mondo neni ni licha ahinya ne roho maki. Kata ni koro. Molo koro to ingo jothurwa. Ok jothurwa kende to kata mana pinje mamoko gi. Iwinjo jomoko dhi tich Nyasaye nikech gima chielo mano nyalo timo onge. Kendo wacho mano with a lot of humility. Kik ng'ato kawe marach. Emomiyo tiyo nobi kod weche moko, kod methods moko, kod kido moko, mad odwaro ni mondo onere ka gima en ochiegni gi Nyasaye saidi. To moloyo wuondo chuny ji. Nekech dhano ni kod gombo mar ng'eyo Nyasaye. Koro yudo ka mago nitie e iwa ka. To gipong'o piny Trevor. O en piny Okuyu, to en piny Jaluo, to en piny Moloya, ging'eny. To gin ogolo ma Jehova Nyasaye biro golo kendo biro tieko e ndalo mar giko. Pastor Wuor, unu wacho nega oganda wang'oe e weche mag siasa. Nikech ung'eni iwacho maber ni jodolo to kuyienu weche mag siasa. To koro jo oganda ma ungo ung'isogi nang'o weche mag siasa. Nikech uno dogogi ema jo oganda biro nu ka gin gi weche mag keny, ging'isi ni pastor jaoda cha ok aneno kadhi koda maber. Ka gin gi weche mag pesa, ka gin gi weche mag tuoche, gidwa nulemnegi. Siasa ka mugore kiewo ni ma ok wuoye koso wacho ne gi ang'o. Nikech ung'eni jopiny to nigi pachgi mopogore opogore. Ng'ato go oganda gigo pod bro mana go kura, gimbe gin mana jo siasa. Koto kiwuoyo kodgi wach siasa to gin jo siasa. Ing'isogi nang'o kodok kar kod siasa kod. Erokamano Trevor, aparo ni abiro mana kendo chomo gima ne Bishop wacho kae ni sama idwa yier ja siasa nitie gigo minono kuom ng'ato. To mar ariyo, ndiko mar Nyasaye wacho ni jatelo maber Nyasaye machiwo. Koro wan gima wageno kabisa en lamo Nyasaye to gi ng'iyo ng'at ma unyalo neno ni ng'ani to nigi kido maber manyalo timang'o, manyalo tayo piny kata manyalo rito oganda. Ae wachopo kama ne jadolo wacho ni yiero mar jatelo mar siasa to dongo pinywa wawacho ni wane piny mathuolo. Mano wene ng'ato ka ng'ato mondo yier. Ok wanyal nyiso ng'ato ni yier ng'ane. Mano yiero mar ng'ato wuone chunye kaluwore gi chikwa mar piny bende.
kamano. Makata ng'ato bire iro penjira ndoni pastor wayiero ng'aka. Ok onego idwoke. Ok onego dwoke. Mano gima ng'ato onego ng'e chunye. Kaluwore gi chikwa mar piny, to kata gi chikwa mar kanisa bende, yiero mar jatelo mar japiny ok onego bed ni jotelo mar kanisa bedo gi influence kuom oganda. Mano ok gima ber. Koro bang' kane chikegi osewuok ma ji oparo ni koro kik luongo josiasa, kik migi thuolo mar go mbaka e sinagogi. Wan seneno ka choko me kanisni iketo ga nyinge ji kaka jatelo, iwacho ni mae chief guest, mae assistant guest. Koro mano dhi lokore. Koro kudhi luongogi. Trevor, dongruok dwang' waket mopogore gi siasa. Nikech dongruok en loso piny kata loso gimoro mondo bed maber. To ok onego bed ni ikawo josiasa ni gin ema ginyalo kelo dongruok. Donge wan gi chik mar piny. Chik mar piny dong sani ochiwo kamoro amora nigi dongruok mare. Nyaka ne wayud chik manyien. Donge piny ka piny nigi magawa mimiye. Koro donge josiasa dwa mana wuondo wane gin ema ginyalo timo maber. Tadieri mantie nitie kaka chik oketo mondo kamoro ka kamoro oyud dongruok mare. Kamano. Bishop, dhi lokore koro kudhi luongogi kaka guests. Nikech ing'eni kondik ng'ato ni chief guest, Mheshimiwa Trevor Mbija e chief guest ka. Ka donje kanisa sa Harambee, ta ne chief guest kendo kad be ji ote oneno ka ne chief guest. Iwe mok iluonga. Ta ne chief guest be Harambee mari. Sami timo Harambee, kata mar gero kanisa, kata mar ng'iewo lowo, kata mar loso weche mamoko ma kanisa. Kata lungi mana ni chief of chief guest. Tibiro e od Nyasaye. Waluongi sani monego waluongi. To kikibi kigonduru kod turumbeta. Akelo. Ane makelo mang'eny moingo ji duto. Kawacho. Mano onge. To namba 2. Choko kata obed mana jasiasa no, pesa ne ok dhi romo. En mana ni obugo ji. Kendo jomoko bende nyalo biro godo mabugowa. Tigeni mano sa Harambee, Trevor. Kaka nawacho mokwongo, mano sa Harambee. To chieng' Jumapil miyalo wach Nyasaye e wi sinagogi. The answer is no. Mok wil. To kendo gima aseneno Trevor kuom josiasa en mang'eny kata kokelo pesa tiyudo koriambo. Sani akelonu 1,400. Tadhi med 1,800. To okomedi. Moko bose golo chek. To chegno ok dhi dongo, aidha iyudo simo makoni ni chega no ero pod gira moro lewo matin. Wane matin. To samoro iketo chek. Bounce. Yai. To bounce. Kigone simo okomaki. Igone simo awuoyo kuom gima seneno. To moko be nitie mabiro. To wacho ni okawuotho maber ahinya. Miane na change kanyo kuom pesa mosebiro go eko mondo ati godo adhi duokonu. Ok odwoki Trevor. En miriambo kod ukora mang'eny. Kori winjo sa Harambee en Harambee. To nyak wapog mano clearly kod sa mar dolo. Ok onego jasiasa okal e nyim ak mar Nyasaye. Ak no nego nga ji. To sama ng'ato chikore dwanyore e nyime, okawo kuong' ma mokia. Ok onego kendo anyalo wacho ni samoro wan kaka joyalo waserem. Onego wapuonjgi ni gimikale nyime ni opogore kod tugo moko minyalo tuge thum kata minyalo chikore godo kuonde ma olima nditi goye. Opogore.
Okay. Pastor ka koro waweyo wach mar ni josiasa chung' e sinagogi kata ok gichung' e sinagogi ok gichiw chiwo kata ok gichiw chiwo. Nitiere joma be penjo ni sani siasa mwantiere ni kanisa ochung' kanye. Nikech piny nigi pogruok. Nitiere joma wacho ni ma ok ber, jomoko wacho ni ma ber. Kanisa ochung' kanye siasa masani ma kawuono ni. Trevor, penjo mipenjo no tek nikech gima timore e pinywa masani kata Kenya ka wan gi kanisni mopogore opogore. Omiyo mondo iwach ni kanisa ochung' kama kama dobedie matek matin nikech kanisa ka kanisa nigi dwaro mare. Kanisa ka kanisa inyalo yudo ka bende kata jasiasa nogo samoro wuok e gweng' ma kanisa ne nitie kanyo nyaka wang'o influence ang'o jok ma kanyo. Koro mondo iwach ni kanisa dwa chung' kanye kiwach siasa to nyalo bedo matek. To kanisa wuon to chung' kuom wach Nyasaye kendo kanisa chung' kuom adieri ni kanisa ok dwa ni mondo siasa odwanye. Kanisa dwa no bed holy, siasa dwa no bed kien. Okay. Kamano. Bishop, ini neno nang'o? Siasa jo kanisa ochung' kanye wache mag siasa masani. Nikech Kenya chalo ka gima ni akere kiki. Yeah. Ni akikio. Crossroads. Yes. Yeah. Gima japolo wacho en adiera. Kanisa achiel kata bed dwaro kod chang ma antie Israel ma entie ok nyal wuoyo ne kanisni duto. Nikech kanisni oting'o joma opogore. Iseneno moko kata mana runinga TV kuonde gieki katimo gik moko magala. Kendo nyiso hondni ma gimiriambo mag choko pesa kendo mar fuwo ji. Koro inyalo yudo ni onge duol achiel kata bedo mana NCCK no Trevor ok owuone kanisni duto. Kata bedo Evangelical Alliance of Kenya ok owuone kanisni duto, mana jogi go kende. To kata bedo mana OAIC, Organization of African Instituted Churches or Independent Churches, bende ok nyal wuoyo ne kanisni duto. To nyaka nwang' ni kata giwuoyo ta achiel kuomgi ang' ni pobedo Thomas, kata Judas, kata moro ne nitie muma ka niluongo ni Theuda. Ma en ji wuoyo to bende okasara kasa ni en bende ong'e kabisa. To gikone eminenego. Koro onge gima ng'ato nyalo wacho kata riambo ni nitie stand achiel ma kanisa ni godo, kanisni ni godo. Kanisa ka kanisa ni kod stand mare. To chutho pesa omero kanisni kendo loyo kanisni moko ok duto. Ok duto. Okay. Yeah. Pastor, wach mogik midwa ni wawe godo jopiny mawinjo kawuono en wach mane? Nikech aneno ka saa koro mayo wawang'wa. Erokamano Trevor, wach manyalo wacho ne jopiny ni walamuru Nyasaye gadier. Nikech king'iyo piny masani pesa oingo piny. To kendo jachien bende koro tawala piny. Kech bende ng'enyie piny. Koro gima nyalo wacho ne jopiny kata kanisni walamuru Nyasaye gadier, mana kaka Nyasaye wacho ni jok malame gadier gi chunygi duto gi ngimagi duto ema nyalo neno piny ruodhe. Koro adieri ema dwarore e wach Nyasaye. Kizungu wacho ni nitie gima kizungu wacho ni integrity. Nyaka wabed gi mano. To maduong' walam Nyasaye gadier kendo wabed gi warruok madier ma Yesu Kristo dwaro. Okay. Kamano. Bishop, kwatieko wach mogik. Kwatieko en ni dwanyruok kod rundruok mag jotend kanisni ok norum. Biro bete nyaka chieng' Jehova Nyasaye. Nikech gin ogolo ma mumo wacho ni nyaka bedie. To ka ndalo mag muma ne ng'ato penjo kendo Yesu wuoyo to wacho ni kik golgi nikech ndalogi nitie ma ibiro pudhgi oko tibiro wang'gi.
koro gintie e dierwa ka. Alamo Jehova Nyasaye ni mondo ji onwang' warruok mar chuny ma kuom Yesu Kristo wuod Nyasaye, kendo ma remb Yesu Kristo kende ma ok okik kod gimoro luoko. Nikech sama gino timore ne ng'ato Trevor, to adier ngimane lokore, kite lokore, gik manotimo maricho bende weye, wang'e bende yepo, kuong' mag dala kata mag ndalo weye, ma ng'ano paro ne bedo manyien. Mondo mumo chopi mawacho niya, ka ng'ato bedo kuom Kristo to oyudo ngima manyien, kendo gik machon kalo. Mane gima walamo ne kanisni mondo ji onwang' adiera mar musalaba. To piny wabiro loko, kendo kanisni biro bedo kod adiera mar wuoth. Erokamano ahinya. Mane UCP Erastus Kwaka, Bishop Vosh Nairobi West gi Pastor Jonathan Owuor jadolo ICA Nairobi ka kwago mbaka mar kanisa gi siasa, giwacho maler ahinya kama chung' margi nitiere, ni gin gichungo oganda gi weche mag siasa mabiro bire kanisa. Kamano mane kama we chenro mar buch jopiny wantiere ka gi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwan kaka pile, nyinga Trevor Ombija, Jandeng Opanga, Jonyakach Dendo Ombija Taya, Nyakwar Ruoth Kocha Pesa. Nindo maber joka. Ok en pesa muwacho no. Pesa mubwe. Nindo maber joka. Thank you.